ingini kapok wachopo kata kanyo jatenda ne owacho ni ng'anyo manche wantiego no bedo sponsored gi jomoko. Mano en rumor. I don't treat it as ni en gima dieri. Mano is a rumor. Kapok ji odhi e ng'anyo manyo koro kelo gik matimo changes ma koro ntiegi. Gen Zs nowacho ni maber ni kik wakadh 2024 finance bill. Negi ni public e ndara ka negi wuotho ma ikono president wasai gini kik tim ang'owa kik timre. Negi state gik momiyo ne gidwa ni mondo gino kik timre. Machiel kuom gi ne ni corruption ni malo molo development. Gik mang'eny mane giwacho manotimore. And ni nyalo paro ni ndalogo jo UDA party ne nyalo wacho gimoro amora ma ginyalo wacho sama gidwa winjo. Ichungwa ne nyalo wacho anything. No nem nyaka nyithindo go ni mago nyithindo ma kia jo Uber to nigi iPhone and what have you. Mane kane ng'iyo parliament ki back date ng'iyo kaka Milly Odhiambo ne wuoyo ne en gima ne en debate ma nitie parliament. But jowa notamore winjo wach. Jok mano oluoro William Ruto notamore nyise adier. Mane gimiyo koro king'ir no ka Muturi gini en no there. Nikech no kawo jok mane wacho dhoge. Ingini I'm a leader by my own. Ka kawo jok ma wacho dhoga mok nyal kwera gi marach. To onge chieng' manyalo bedo leader marul. Nikech kati bed jatelo nyaka jogi moko nyisi ni jatelo kacha joko wacho kama ok ober kodwa nikech 1 2 3 4 Ruto nje wiye tek motamore winjo gigi. Koro ntiere advantage okatamra wacho ni nitie jomoko bebe no chako plan gigi moko ei maandamano ka. Jok mano plan gigi no plan nikech ne giyudo thuolo mar donjo e gini nikech gini koro is formless, gini is tribeless, gini ng'ima nyalo wuoyo go onge. Koro gi fan nikech kata ka nchi neno dwato na onge na nene mane picha. Na neno ka oketi sanduge mag jomo tho mang'eny e ndara. Gen Z ne ok nyal nyiewo sanduk gi pesa gi magire ndara. Mano is not the truth. But koro jomoko nokawo thuolo gi mar keto. King'iyo statement mar deputy president immediately kapok gini ochakore. Nochako wacho ni kodhi e ground to winjo ang'owa owinjo ground. En ground mane mano winjo to ne ok nyal nyiso jatende. Kwang'iyo gik mosebedo katimore e sirikal ni ne ok otimore e sirikal moko nikech jatendwa mar piny owacho machon ma en Uhuru Kenyatta notamore chiko ite e jok mane miye advice. Omiyo noketho gi kata mana gi jalup ker. Nikech gik mane nyise according to kaka ne wagoni kura. Kane ng'iyo governor moro nitie ma Mountain to ok luongo nying ng'ato. Demands momiyo sirikal ok en demand minyalo miye kata mana sirikande mar county government. Osiko bane wan jo Mount Kenya ka konwang'o migepe kia boro to wan koro we are not part of it. Wan go konwang'o gini as if ni jo Mount Kenya kende manogo kura ne William Ruto. William Ruto noyudo kura nyaka Luo Nyanza gi jomoko matin mane nyalo gochone. To ne ok wanyalo gone kura wan nikech wan gi candidate kaka joluo. To gima koro ne timore kise yombo kaka ne Ruto bedo ni kuro en president kaka no yombo kane ok oyombo mana I don't want to dwell on. To koro in wuon ji te man dalani. In makoro in jatelo mar piny owacho masechego. So Ruto nochako manyo Raila chon ok ni nyoro ni eka Ruto nomanyo Raila. We know these things. Raila pod nodagi nikech gik moko ne pok obedo maber. Higa mokalo ne wantie ndara waduto kane watamore ni gik moko ok timre